Yes. George, e tax bill achiel ni wan kaka jo taxpayers gimano moro wa bende kabisa madang wagone treasury erokamano wasebedo kwa wuoye to en exercise duty usuru ma igolo kuom mwandu milose piny kata e Kenya kata ma oko sana ndawa cigarettes to gi cigarette related products ing'eyo ne ndawa miyo ji tho e Kenya ka karibu 12,000 pa iya. To kendo samwa wuoyeni wang'eyo ni non-communicable diseases, yani tuoche mabiro kod mikelo gi weche mag smoking gi, to gi mag lifestyle gi. Biro atamalo king'iyo bed space, king'iyo over 50% are tobacco related. Koro wang'iyo kanyo wa support treasury nikech ndawa nego ji. To kendo nitie gimoro ni industry interference mayudo kembni maloso ndawa gi inyo jopiny. Iyudo ka giwacho ni wan wachulo osuru, koro iyudo pesa ma gichulo cha to gi pesa economic burden ma tuoche ma ndawa kelo iyudo ka ni malo kendo inyo productive sam wawuoye ni nitie moro magigolo ni the e-cigarettes and nicotine products moko ma tie vijende diyo kata ge lembgi koni kata inyada kode to king'eyo vapes moko be ni vapes. Koro ma ne wa morga ahinya ne giketo gi increase exercise duty to king'iyo World Health Framework Convention on Tobacco Control gin gidwaro ni retail rate oningo beni obedo increase by 75%. To pokwa gi kanyo koro kata 15% mene giketo ni wagone Mheshimiwa Mbadi gi team ne hongera nikech ndawa nego jo Kenya. Onegi kimadhe, onegi kokimadhe, onegi kipure. To ma inyon productive age. Yes. Nitiere gimoro ma sirikal no biro godo ni